Biro chuno jodak e kar chung' od bura ma Kikuyu mondo rit kuom kinde ma ok ong'ere kaka gibiro yudo chenro mag sirikal bang' apise mag sirikal wang' e kinde ng'anyo mag rowere odiechieng' manyoro. Tend doho ma Kikuyu ogolo kwayo ne jopiny mondo obed kod horuok e kinde ma gimanyo yore mag yudo konyruok margi kama oting'o chenro mag doho. Giyango ni buche mag maundu mago mane ok okawnegi yore manyasani mag mbui igeno ni biro rito kuom thuolo ma ok ong'ere. Wira ni biro chuno jochung' mopogore opogore mondo obi kanyakla mar temo yango buche go manyien. Okil Julius Njoroge e lo kinde mamoko okwedo tim makamano kawacho ni mano biro thiro chenro mag yudo ratiro ne jopiny kama oting'o jogo mantie rumand mar winjo kata marito winjo buchegi. Ya kwamba hatuna computer wala file wala anything. The rest of the instruction tutapeana with time, si ndio? How possible itakuwa ku reconstruct your file we will discuss kama stakeholders and then we will find a way ya ku communicate. Right? Wale wenye cases zao ni za civil, probably itakuwa easier though not smooth. Zile za criminal pia tuta consolidate police and everybody tujaribu kuona how best we can rescue. The entire Kikuyu law courts was burnt down. The office of the DCC's headquarter, we had procurement offices there, we had the head of the AP, and of course at the Gureti Center we had an entire police station going down in ashes. So the destruction is massive. Luckily, we are doing in a digital dispensation, so the civil cases are online, so we have an online backup. The proceedings are manual, so those ones might be lost. The physical files might be lost, but we can be able to salvage. You can open skeleton files for the civil cases, but the criminal cases might have to start de novo, which is a great miscarriage of justice to those who've been advancing their cases for quite some time over the last several years.